of them in manufacturing. Jowa mang'eny ondike manufacturing. Machielo en agriculture. Jowa mang'eny ni agriculture. Machielo en tourism. Tourism oriwo nyaka hospitality, nyaka hotels and so on. Koro sectors gi ema ka sirikal oketo thuolo maber ne weg mwandu mondo ogoyo ohandgi maonge interference. To piny biro dongore. Now, kaka jalony ni owacho, apani nyaka wade link siasa gi ohala. Aneno gazet ma kawuono konyis jo KRA to gi polis man gi kuonde mag math ni gilorgi kata giusgi kata iriembgi tich. Gigwetao, giresign. Kata giresign, giwe tich. Mano koro is a very positive move. Agombo ni ma sud ne jo siasa. Nikija siasa to go siasa to iwe ohala ne jo ohala. Mano apani nyalo konyo piny nikech gima koro timre sani en ni jo siasa odonjo e ohala. Koro giketo siasa e ohala. Koro mano keto dongruok mar ohala bedo matek nikech ging'iyo mana kuonde ma interest gi nitie. Omiyo kae wadwa konyo